Ramogi jonga yore kino machino kinyi makono wa dhi nyime kod chenro mar piny wakelo nonro mar Gaset sani kamoro amora ma intiere kono ne yudo wayo machal nade kamoro amora ma intiere bedo kaka tai nyinga Cleophas Loch ya Kisumu kanya kwaro ma okeo nyakacha sango kinyi makono ni giweche mathoth maweko ni e Gaset kai mar The Standard kod mano mar Daily Nation odara magimana mapio koro musachiel kanyo to watie kwa donje tuak mar chal mar piny Kenya giwelo madhi bedo koso donje studio gachiel kachiel e gwenge mamoko madhi bedo kod record gi okinyi ma kawuono antire ka kod Boniface Otieno. Boniface oyawre kendo machieno kinyi ma kawuono ichiewo machal nade? Oyawre ahinya Cleophas, chiewo maber okinyi ma kawuono kendo anyalo wacho ni amor kuom Nyasaye miyo ngima manono ng'en seche duto wan kaka dhano wakao for granted ngima manono ma Nyasaye omiyowa. Anyalo wacho ni wan jogo mangima kendo ma Nyasaye oyie mondo me wachiew odiochieng' ma kawuono. Anyalo wacho ni amor kabisa. Mar ariyo, yiena mondo achiw pak gi puoch makende kuoma nikech odiochieng' machalo kamae higni modhuro mokalo Nyasaye nokela e piny kae. Omiyo kawuono en a special day e ngimana kaka dhano. Erokamano kabisa. Amora ahinya kendo happy birthday. Thank you so much. Ramogi TV chenro mar piny okinyi ma kawuono nyakora Ramogi jonga kan ka kod Boniface wada rango Gaset mar Daily Nation mondo wachak kode kar kae giduto weche momi peko okinyi ma kawuono kirango Gaset mar Daily Nation kod The Standard giduto gitingo mago mag jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ma odiochieng' ma kawuono michako winje bura mare modonjne godo mar mondo mi othiche oko mar apis mano ka entiere od burano mano mar Senate odiochieng' ma kawuono gi kiny mane ma wach madhi bedo kar kacha wacho ni juma ni dhi bedo mar historia koso dhi dong' mana kacha kaka jalupa jatend piny Kenya. Adano rang Gaset ite mokwongo mar Daily Nation mae kaka entiere mae sigana mokwongo ma omepe kar kacha entiere ite mar 6 kod ite mar 7 nitiere ng'eto mopogore opogore ma achiel nogol nyoro ma wacho ni Senate nyaka dhi nyime wacho ni nitie separation of powers gigo ma Senate nyatimo ka Senate osechako time wacho ni doho ok de donjre nyaka Senate tiek mare kata od bura bende tiek mare mana kama gintiere kar kae ka nyaka sani yangore ni ero kawuono jatend piny Kenya jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua dhi bedo kanyo kantiere nyima Senate mondo duoka ne penjo ma idonjonego. En adier ni kawuono number 2 bro dhi Senate mondo defend case mare. Nyo neno ka mokwongo speaker mar Senate Amason Kingi nyose wacho ni kata bed mana kata duol bed ni gol ng'ato ma wacho ni kiko bi but gin kaka Senate to gi expect nyaka o appear before them kendo odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mapek kabisa ne moluor mana Rigathi Gachagua jalup jaker pacho kae Kozingo wacho ni en a battle for his political career. Oyudore kama tek kabisa gima nochako katugo ni koro obedo serious matek kabisa kendo anyalo wacho ni kano dhi e Senate kacha to nyaka koro oketa case motegno mondo mi oyud kako defend himself. Waseneno ka chien kacha osebedo koywak ni constitutional right mare no bedo violated au claim ni kata public participation manotim gi National Assembly cha wacho ne kotime yo maber koro mai thuolo ma koro idhi miye mondo o defend allegation mare. Oyudore kama tek kabisa nikech aparo ni kata chien kacha mana biro kae chien kacha ne jo faith based organization jodolo pacho kae osetemo mondo mi oriw wi kweth ariyogi but yudore ni pogruok e kind ji ariyogi nosedhi matut kabisa. Jodolo samoro ne ofwenyo ka wach ni osedhi mabor kabisa omiyo nitie aparo ni onge gima ginyalo timo gi seche machalo kamae. It is so unfortunate ni jotelo ariyogi oyudore kama chalo kamae but anyalo wacho ni mae en mae shida mar political problem anyalo wacho kamano. Seche machalo kamagi gimiluongo ni reconciliation to kapar kanyalo timore en ni mana koro nyaka odhi defend himself buo Senate kacha. Warito winjo gima doho bro wacho 3 judge bench noselos kacha gi Chief Justice Martha Koome mondo girang allegations ma number 2 golo kacha. Otherwise
wano nyalo mana kwayo ne hawi maber en dawo defend this position kendo ok en gino mayot kabisa. Wano nyalo mana kwayo ne hawi maber, waonge kod rach moro amora kode, wan kaka jafwambo nyalo wacho kamano, but it is so unfortunate, anyalo wacho kamano. Kane giluongre chien kucha bagi solve out issues mane gintie go, nikech jogi chalo jok manie marriage to gin gi issues to gidwa wuoyo. Koro chopo kama issues go boil to the point ma onge giminyalo tim. It is so unfortunate, anyalo wacho kamano. Ero kamano ahinya. Nitie weche mathoth ahinya momi pek nyako Ramogi jwang' e wechegi mag Gaset mar Daily Nation. Mokwongo ka nitiere kar kae, nitie momi pek e ite mar ang'wen ma bende nitiere kar kae, ne mondo mwarange mana kama nitiere kar kae e ite mokwongo ka. Iwacho ni koro jod bura nitiere kod chenro mago mag neno. Iwacho ni mar parliament lawmakers seek mar bedo gi extension, mano nitiere kar kae, inyarange ite nitie kanyo. Wacho ni lawmakers seek the extension of boundary review timelines. Koro sani kaluwore kod piny chike ma pacho kae, dwaro mondo mi one ni adieri kiewo, weche mag kiewo mag konde mopogore opogore ma pacho kae bende chopo kare. Kwayo mondo mi omed gi thuolo. Wacho mano kaluwore kod piny chike ma pacho kae dhi keto oganda kama chal nade. Boniface, anyalo wacho ni gima nyaka wang'e ni extension ma boundaries e constituency level ket gima tugo, nikech gima nyaka ung'e ni paro machalo kamae, anyalo wacho ni wabunge okosega bedo ka siro chien kacha, nikech gima nyaka ung'e ni seche ma for example an awuok Ugenya constituency, koro ibro yudo ni seche mopoge to ywarok nyaka an bedie, nikech ibro yudo ni MP mantie sani it means ni kare kacha nyaka an kata poge kata diriyo ama didek, to seche mopoge kamano to ibro yudo ka wabunge mang'eny koro donjo kacha. Counties moko en adier ni ama constituencies moko duong' kabisa pacho kae, omiyo paro mar pogogi to gikokora ka par ni en gima rach. Bwaso constituency moko mondo MP ama mbunge obed no represent area monyalo manage maber. Wabunges moko nigi constituencies maduong' kabisa, koro yudo ka gin gi burden maduong' kabisa pacho kae. En paro maber mondo mi obwasi constituencies moko mondo mi mbunge bed gi tich mayot kaka onyalo manage constituencies go. But gima nyaka ing'e ni ywaruok nyaka bed ga kae, nikech seche duto mipogo constituencies gi kata wards bende ibro pogi, to magi gik mabro kelo ywaruok, nikech ibro yudo ka for example mbunge nyocho bedo comfortable gi ward admins motiyogo e region mare, to seche ma obwas constituency mare ibro yudo ni new ward admins obiro, moko gin jok moko ma kwedo tich manyocho tiyo, koro yudo ka oyudore kama tek kabisa. Wadhiuru mos mondo watim the right thing, kata bro kawa higni 10 ama higni 8 mondo watim gima the right thing. Seche duto ana believe e timo gino maratiro, however long gino bro kawa mondo mi atime. Onge tende rikni to abwas constituencies gi e yo mabro miyowa tulo pacho kae. Inano kaka for example lweny magore na river cha, okang'e gima okelo lweny kacha, but ka ok wayudo the right way mwabarogo constituencies magwa, ibiro ni tulo mang'eny bro betie pacho kae mwanyalo avoid. Yes. Nyako Ramogi mano mantiere kar kanyo mag choro kiewo kaka dwarore, ma bende nitiere kar kanyo ma bende koro ibiro kacha kae rango. Sani nitiere paro mopogore opogore kar kae. Wacho ni impeachment mano mag jotelo, ahinya mano mar county, mano ma Kericho. Wacho kata jotelo mopogore opogore ma bende mosebedo kar kae. Wacho ni nitie mago ma osebedo ka siro, moko bende kwedo paro mopogore opogore mantiere. Ka wanene kae wacho ni house split in Ruto Raila camp saved county wars. Wacho ni pogruok e paro machalo kamae nyabedo ne nokelo gima chal nade mano ne jogo mantiere e sirkal. Wacho ni manen pod en governor mano ma Kericho, Dr. Eric Mutai, kendo gima yangore kar kae ni nitiere pogruok ma nitiere ka mano miyo ochopo kare. To be paro ni boni an kar
en pogruok ni koso mana chike mano koluwe yo makare nikech mane ng'eto mano wuok e Senate rem chopo kwan mano mar 2/3. Asomo sigana ni kapok abiro kae kendo gima jandiko wadwa Collins wacho kae ni there was no party position. Party position ne onge jogi wabunge ne ko bedo senators ne ko bedo whipped. Kendo seche ma senators ko bedo whipped ibro yudo ni shida nitie nikech gibro vote gi pachgi. Pogruok nyaka to ne bedie nikech seche machalo kamagie moluor bwana Raila Odinga osedonjo anyalo wacho in quotes ni otiyo gi sirikal seche machalo kamagi mane gino ma wan kaka jopiny wang'eyo ok en gima rach tiyo gi sirikal but mane kaka wan kaka raia kaka wabunge passive telo mare gi seche machalo kamae to ni neno ka donjo mare sirikal okelo pogruok gima nyaka ing'e ni one Azimio la Umoja One Kenya Coalition nigi parties mopogore opogore iye kacha one gi Democratic Action Party of Kenya one gi NAK Party one gi Jubilee one gi Wiper koro seche ma moluor migosi Raila Odinga odonjo e sirikal kakiwacho joka neno ka gin ma owegi tenge koro nyaka gibro bedo jok man gi different view they are not pulling a direction achiel gin jogo makoro pachgi ok owinjore ibro yudo ka party kaka Wiper seche ma impeachment motion mar governor Mutahi obiro Senate kacha for example Wiper bro ngiso wabunge magi ni adwanu vote kamae opogore kod seche ma Azimio la Umoja One Kenya Coalition oluongo wabunge gi te mawuok e affiliate party so ngiso gini adwani watim kamae aparo ni Mutahi nyobedo saved on ground machalo kamano it is unfortunate ni mano nyotimore I'm not so sure ka jogi ne o goyo kogno accusations manyontie kacha mano gima ywak ne kabisa nikech seche duto mwananchi Jakericho County manyo for example dwaron governor be impeached on the grounds of course grounds can be challenged a Senate seche makoro kete a trial but this is a case manyo kochopo kata mane trial nikech party positions nyo pogore wacho to kan bende yudo ka jaten kweth mathoth odwaro mar Senate mabende en senator mawuok e county ma Kericho mano Aaron Cheruiyot mano majority leader mano mar Senate wacho kanyo ni en vote mondo mi ochoma trial mano ka jalup mare Tabitha Karanja ma senator ma Nakuru to wacho ni oyo inyalo yudo ni jok mogo gini kik kama entie koro pogruok nyaka duon bura matayo sirkal sa exactly kendo inyalo yudo ni for example nyoti more kamano nikech maybe gin gi personal differences between the two of them I mean governors yudore kama tek kabisa gine sabedo ka wacho Ramogi kae nikech MCS oketo governors kama tek kabisa survival mar governor e county sani depend on relation men go kod MCS mage nikech pogruok matine pogruok mar paro to gise kusanya signatures magi kendo gimagi wacho en mana kaka inyalo impeach gima ko kitugo to I mean career mari kethore mana kamano omiyo governors mapacho ka yudore matek kabisa anyalo wacho ni MCS ni okay it is right ungi that provision mar impeaching governors but I mean bende ungi teach moro benutie counties sama governor mari fail it means ni bende kaka MCA nitie part mari ma okiti maber to ere kaka unyalo solve differences mantie without impeachment yes wacho mani penjo maduong' mantiere karka yana mondo dhi ite mar ariyo mano kama ntiere karkanyo weche matimore doho kakore wacho ni court rejects DPP bid to drop Devani's case ma en bura no mano mar kambino mano mar Triton Petroleum Company Limited mabende osebed kanyo ka itudo koda lal mano mar wacho ni tiyo koda omenda eyo no mar mibadhi maromo bilion 7.6 mano wantiere ite mar ariyo Gaset mar Daily Nation kendo kanyo wacho ni court rejects DPP bid to drop Devani's case mano kama entiere karka en okang' moro machielo mado temo nyiso ni ochung' kar kende dieri e bura mosebedo kata kayuare e pachoka wacho ni en igni bura wuok oko mar pachoka duogo to bura pod mbele en hayo marach kabisa ni DPP ngoga nyalo dhi
e doho mondo withdraw case mar Devani. Case mar Devani ne oseyore kabisa. To giko kara nyalo wacho ni it is so unfortunate nikech wachore kae liekore kae ni odhi withdraw a case no just wige mana mokalo matin kane o prefer charges. To chien kache seneno kata ka DPP nitie cases mopogore opogore ma ose prefer charges ama o make up his mind ni case ni to dwa dhi go mbele, then yudo ka a few days later odok e doho to withdraw cases. Miyo wan kaka jopiny walus gino ma kisungulungo ni trust e office kacha. Does it mean ni en DPP matiyo under instructions mowuok, for example State House ama jatelo moro maduong' pacho kae. Offices machalo kaka magie, these are constitutional independent offices. Magi office mag gin kar gichung' kar kendgi kendo tijegi obedo prescribed maber e katiba kacha. It is so unfortunate ka office machalo kamae japiny nyalo lose independence ama trust ama yie kod tich mar duol machalo kamae. It is so unfortunate. Ageno ni court bro chung kar kende kendo gibro chiwo uamuzi mowinjore kulingana gi wach mar Triton. Kamano nyakoro mjua, kamano mantie kama Triton e iteni mar ariyo, nitie machielo ka en masira manotimore ne japuonjre mabende koka nodonjo e kar mar tiegruok eno kar kae mano nyadendi Immaculate Nekesa ne ntiere pichni mathoth ahinya mago kinde ng'anyo mag jo Gen Z dwe mar auchiel kar kacha. Koro yangore ni Immaculate Nekesa ma jigni 19 ne odhi nindo. Koro kamano odhi ninde chiew nokobedo adier kuome nimar iwacho no iro mano kao kata muya mano kao mano odonje dende carbon monoxide mane gima nonegi. Iwacho ni kinde makoro nodonjo mane sikul mano kama ne ntiere kanyo e county ma Kakamega. Bero makama no tim nyakora Mogejwang mano kar thieth mano mar Kakamega County General Teaching and Referral Hospital mano duchieng no mano mara wuok tich. To yangore ni mano no wuok kuom makama ne ntiere kanyo mane itiyo godo e tedo. Mano dong kanyo ponono kapodhi nyime en lal maduong' ahinya ne anyuola mare mawacho ni mano nyathigi mokwongo to koro giwete e yo machalo kamano. It's so unfortunate. Jogo mamoko maka seche moko koth jachwe pacho kae to ibro yudo ni kata dayo moro ama nyathi moro omoko maka kamoninde to ibro yudo ni wiyo wil ma okosimo makano seche modhi nindo. Koro obro inhale carbon monoxide ma en very dangerous e ngima mar dhano. Anyalo mana nyiso wani seche duto ma wamoko maka ama nitie mach moro mwadwayo oyo sama wadhi nindo wagol majni ama wasime nikech cases machalo kamae aparo ni wasenano gi mang'eny sana pacho kae. Magi ngima walalo wan kaka dhano, but kawa maisha mowinjore nitie kaka wanyalo geng'ogi. It is unfortunate ni rawera matin machalo kamae, Gen Z matin machalo kamae mane nitie mstari wa mbele during protest monyecho waneno chien kacha walalo ngimane. It is so unfortunate. Nyalo mana wacho ni wa chiwo mos makende familia wede kod osiepe mag Nekesa. Kanyo bende kantiere ka opore mar Nekesa mane japuonjre Sigalagala National Polytechnic mabende ne owito ngimane mano mana jomo ntieni kakore yangore gino mano negi nyakoro Mogejwang. Tie masira machielo bende ma jopuonjre mano mar mbalariany wacho ni university student struggled with the killers. Police koro wacho kamano jogo mano nego japuonjre mano ma jahigni 22 mane oyudi mano yudringre mano e puoth bando kata puoth oduma moro e county ma Nakuru mano yangore kar kanyo bende e itno mara adek. To weche mamoko bende mag masira moko nitiere moro ka mar officers mantiere Kitale ma bende oloso kar kae ka wacho ni nitie jonyuol moko mane owito nyathigi mano nyuol ka onge limbs mage, nyabiro ni onge lwete, onge tiende, imanyogi. Kendo mano en wach tima coach mano timore e county mano mara Trans Nzoia. Mabende nyaka sani jo okwach kich temo luwo jonyuol gi to gin jonyuol man kanye. It's unfortunate ni ng'ato nyalo wito nyathi. Nyathi aparo ni seche duto en gweth ma awuok kuom Nyasaye.
anyalo nyiso jonyuol ma for example timo weche makoch machalo kamagi ni wekur bedo jogo manigi chuny marach kamae. Nyathi aparo ni seche duto ka Nyasaye omiyi gweth ba ibedo gi nyathi to nyathino ripirite kabisa. Kata inyuole mana muofu, kata inyuole mana ka for example wuoyo otame. Mago koro weche mwanyalo wacho ni wan kaka dhano ok wanyal geng'o. Nyasaye mong'eyo gimomiyo nyathino inyuolo ka for example ok owinj wach. Jonyuol manyuolo nyithindo man for example gi problems machalo kamagi to wito, anyalo wacho ni gima nyaka ing'e ni seche moko iwito bahati mari. Nyathini seche duto gima nyaka ing'e ka janyuol ni nyathini en gweth mari ma owuok kuom Nyasaye ma samoro Nyasaye momiyo ong'eyo gimomiyo omiyi gweth machalo kamano. Omiyo seche minyuolo nyathi to for example ok owuoth maber ama tiende moro rem ama lwete ne ok obedo formed maber to in koro ifeel ni ooyo ok apar ka anyalo dak gi nyathi ma kamae. Gima nyaka ing'e seche duto samitimo kitendo ma olil kamano, gima nyaka ing'e ni iwito gweth mari mowuok kuom Nyasaye. Omiyo anyalo kwayo jonyuol mosebedo nikech cases kaila gi be anyalo wacho ni waseneno gi pacho kae mang'eny kabisa. Anyiso jonyuol mosebedo katimo gik ma kamano, kata in mama matin ma samoro nyonyuolo nyathi ma ok nen, nyathi ma for example onge lwetene 5 en gi lwetene 4, nyathi ma nyinyuolo no ma pore idwa wito no, adwa ng'isi ni gweth mari ema nyaka ing'e ni wito. Warituru nyithindo gi, gin magwa, Nyasaye mamiyowa gi, kendo seche ma Nyasaye omiyowa gi kata gi brain mana gi problems machalo nadi, adalo wachonwa ni wa embrace gi kaka gintie. Erokamano ahinya. Dani waranga mana mapiyo piyo koro ka watiyo kar kanyo koro moge jwang' nitiere chenro ma sirkal bende osebedo katimo mondo mi wabed gi thuolo mar neno ni adier chenro mag thieth dhi nyime kaka ochan gi. Nitiere chenro ma ilando kar kae kod jagoro kata jatend jagoro mongirore migawono mano mar thieth ka wacho ni mondo mi ji odar ka wuok NHIF nyaka SHA magi monego bed ni timo. Sirkal nochulo kata bilion 1.5 mano juma mokalo, mano mar duoko chulo gope ma NHIF nobedo godo ne osuptende. Kasani koro gichano chulo bilion 3 mano juma ma wantiere ni. Koro mana achiel kuom gigo ma bende imedo lu kar kae kaachiel koda ka wechego mag matimore alap mag paw ndeke mopogore opogore e itene mar 10. KAA mano Kenya Airports Authority okono jod bura ni nyalo kawo higni 50 mondo mi airport obed expanded. Mano wach mantiere kar kanyo ma bang'e ni chiegni ahinya gi dho chunye weche mag ohala ma bende timo ka gi ka. Kinyamiya mana paro matin e wiye kaeto bang'e ang' warangi ite mar 15 kwatieko. Minister jatend migawo mar transport Mohamed Daga osiepna kabisa otemo wacho kae, otemo justify ni deal mar adani ni mondo mi manyocha gi ketie kokgi mondo mi o develop ni gi JKIA cha, otemo justify ni mano is the right way to go. Nikech otemo wacho kae ni Kenya Airports Authority loso income mare in a month en aparo bilion 4. Koro wacho ni mondo mi giyud bilion 200 ma dani dhi miyo gi cha, it will take them 50 years. Ok wadagi wan kaka jondiko hala jondiko ama jofwambo mandiko hala pacho kae ok wadagi, but aparo ni gisewinjo views mopogore opogore kawuok kuom japiny, gimomiyo japiny ok oyie kod biro mar adani mondo manage JKIA. Pogruok nitie paro, workers matiyo Kenya Airports Authority wacho ni ooyo samoro tije nyalo dhi. Ok wang'eyo ni after the 30 years what will happen. I mean, the adiere mar wach en ni contract manyobedo signed ler mare onge maler. Korega tache wanyalo wacho ni wan kaka jopiny kawuoyo kaka japiny ok wasebedo ka waneno maler, momiyo a majority of people nyalo wacho kamano ma wuoyo go 90% gikwedo tudruok ama contract manyojo koketie pach kokgi chien kacha. Kamano Boni, wach mari mogik otenore kod picha mineno kanyo. Kanyo madani watieko atieka ka wuoro kotieko welo sada jo kar kaune gweno donjo twak machielo mar chal mar piny Kenya. Koyot gima katun ni temo wacho ni koro aneno kacha machalo mana Speaker ma Senate Bwana Kingi, aneno machalo number 2 kacha. Doho be kora paro kagima wacho ni ooyo bende Senate temie kod Bwana number 2 ni. It's a very interesting cartoon. In short, aparo ni gikokora nyalo wacho mana ni Senate kod
Senate kod doho temo nyiso court koro temo nyiso Senate ni ibende koro olongo ni wamiye wane giminyalo timo in as far as impeachment mar number 2 is concerned. Aya, nyakoro mga juang boniero kamane nyakoro turo machopo karakana kono yang momori ka ikawa na isome inonwa ka gima do wacho ni over to you Senate. To Senate utingo tol moro mabor gi moro kama kowe to ngado manangut. Mane gima ntiere karka. Ng'eni wenda e chenro mar rupinyo twak mokwongo wan ka kod gada guko okil kamaloga kod jalonye weche mag mbui Dr. Mark Matunga ngikono wan ginto gazet ni ginene yo machal nade yena mondo mi alore gi kae gazet momori ikaw thuolo mar mondo mi som ing'eye matut mantiere karka nyinga Cleophas Loch jagi sumo kanya kwar mokio nyaka sanga duoko kae kod twak kikiri mabor.